Haya, mano jatend piny Tanzania Samia Suluhu koro wanyalo wacho ni odiochieng' manyoro nogolo koke kendo wacho ni jogo mawuok pinje maoko ok nyal biro Tanzania mar mondo mi obi oroch chal mar arita kwe manitiere pinyno mar Tanzania. Achak kodi Gordon Kachola jalonye tudruok pinje maoko. Nyalo bedo ni jogo makedo ne ratiro mano mag oganda kawuok e pacho kae ka gidhi chung' kon nyawadgi machielo mabede kedo ne ratich oganda e pinyno mar Tanzania. Nyalo bedo ni nitiere kaka gidhi rocho chal mar arita kose koro wawach ni kweth mapingo piny owacho ema koro osebedo ka koro otelo kata ng'iyo kaka tudruok mag pinje bro bedo. Mokwongo nitie tam dhok ma President Suluhu otiyogo. Kiswahili okoni hatutaruhusu kiumbe yote. King'eyo matumizi ya lugha ya Kiswahili ibo yudo ka kutumia neno kiumbe yote iromri ngama odhalilisha the humanity in a particular people. So upon that statement or that word hatutaruhusu kiumbe yote angalau do acho ni hatutaruhusu mtu yeyote but kutumia neno kiumbe yote you know it's like we won't allow any animal Gimora mora chwech mora it's obedo chunglo kataliet ichano ngama odunisha but that aside ibo yudo ka okapar ka nitiere makosa wuon ma jo Kenya notimo nikech nok gidhi kocha kaka lawyers, nok gidhi kocha kaka ne gidhi mana kocha in solidarity with Tundu Lissu. Wang'e maber tudruok ma e kind Tanzania gi Kenya. Tundu Lissu ndalo moko nogo bonde lisasi 17. Kenya kae mano yudo resruok. And miyo bedo kod tudruok moro ma a bit personal gi Kenya. Kenya kae mano yudo resruok muthiedhe mabang'e no wuok kodhi Brussels. Okapar ka nitiere makosa wuon mane jok machalo Willy Mutunga gini otimo. And sama ineno ka former Chief Justice Adi Areya, former Justice Minister, owuok ka odhi kocha neno kaka kes dhi mbele. Upon mano is a statement enough. Onge statement ma powerful malo mano. King'eyo East Africa community ka ibo yudo Africa ma ugwe ka ibo yudo ka Tanzania nigi tendency ma dictatorship. Ibo neno Uganda nigi tendency bila machalo kamago. Koro miyo East Africa ka kuma piny man uyanga piny man thuolo ma ng'ato nyawache pache Kenya ka inya chunge wi mesa ka tiyanyo ker kumiterie be onge ngima dhi mambele inyalo kata seyo jatend piny to onge kumiterie to be onge kumiterie mano e kaka jo Kenya gin and mano e kaka waseko dak muang'iyo. Koro waneno ni ber mondo mi region marwani bobede gi freedom bilano but okapar ka nitiere makosa maduong' ma jogi otimo mak mana kaka Dede noseko wacho ni intelligence report bedo shared. Yes, koro samori boiro intelligence osebedo shared ni ng'ane ni kuyie ne obiro kuro onya chocheaji chilariyo moko emani neno chochea Kenya ka gi Tanzania gipogore ka gitiyo Tanzania kuchochea ni en gima ber Kenya ka kuchochea chalo ng'ama chwalo mach. Yes, but koro ibo yudo ni samoro intelligence no osebedo shared omiyo nyaka ne gengi emomiyo ibo yudo ka maraga to noko geng nikech intelligence samoro yud ka kare ler. Mano aside apan gima duong' e East Africa ka sani en neno ni wanyalo bedo achiel tudruok marwa kaka East Africa obed one solid thing nikech adier makende en niya we want to move to a federation. Wadwa dhi nyime mondo mi wabed a federation. To kwanya bed a federation gi gik mwaneno sani gi. Tanzania en piny ma ochung' akara. Ibo yudo ka en East Africa community en SADC. Koro onge loyalty ne East Africa community. Onge loyalty ne gigo madhi mbele ka ma wanyawacho ni wanyatimo kanyakla kaka oganda. But gimaduong' en ni onge jatich sirikal modhi Tanzania. Omiyo onge uhusiano
tudruok ma kind Tanzania gi Kenya onge kuma osekethore nikech onge jatich sirikal mowuok ka modhi kocha mak mana ni jok modhi are high profile people ma Kenya nikech kwa ng'iyo kata Willy Mutunga en jal mano semako lemo maduong' ahinya pacho kae dino ne mar mondo bigi kodonj Tanzania nyiso picha mane ok onyis picha maber but bedo ni ok en jatich sirikal gisani bedo ni Karua ok jatich sirikal gisani ok ket tudruok mar Kenya gi Tanzania obed e kinda Kuru Gasumbi debed ni gin jotich sirikal gin jogo matiyo sirikal sani doketo tudruok maro e kinda Kuru Gasumbi odede pachgo tudore